Migao mar thieth geto tiyo kod riwruoge mag mine modak kod kute mag ayaki mar jiwogi mondo mi giti kod yedhe maduoko piny teko mag kutego mag ayaki kaka yo mar duoko piny kwan nyithindo ma inyuolo kod kute mag ayaki. George Juma nigi ler mar wachni. Lek mar piny Kenya mar duoko piny kwan nyithindo ma inyuolo kod kute mag ayaki nyaka 15 e higa mar 2020 ok ne chopo kare. Piny Kenya sani koro geto duoko piny kwanni kawuok e 8.6 sani nyaka 0 higa mar 2027. Neno ni oduok piny teko mag kutego mag ayaki kuom mine mapek achiel kod mago modhodho nyithindo gin moko kuom okenge ma piny Kenya tiyo godo mar duoko piny kwan nyithindogo mag kutego mag ayaki e kinde minyuologi. Adherence ni ema chandowa sana, especially iboyudo ni wapimi kawuono to kete yath to bang'e iboyudo ni bang' dweche adek idhi larnwa. Modak kod kute mag ayaki to nigi ich kata man gi nyithindo ok adhi to drugs ng'eny. Achiel nyalo bedo gik ma deal gi mental health. E ng'wech mar chopo lekni, migao mar thieth tiyo machenrogo mag mine ma odak kod kutego mag ayaki mane minegi koro tiyo makare kod yedhego maduoko piny teko mag kutego mag ayaki e del. ARVs wamiyo jok ma infected mondo koro oduok kute kachien. We'll do our first viral load when you are pregnant, then we'll be repeating it after every 3 months until you deliver. Riwruokno mar Upendo Support Group e gwego mag Kabondo e kaunti ma Homa Bay en achiel kuom mago ma osebedo e okang' manyime mar kedo kod landruok mag kutego mag ayaki ka ok kuom mine mapek kata madhodho nyaka kuom nyithindgi. Upendo Support Group ne chalo kaka koro rameny mar gweng'. Ne gimanyo mine ma gineno ka tindo to dagi kute mag ayaki nikech e osiptende mwadhiyegi kawuono kidhi St Mary's iwacho ni ng'ane to wantiere godo wakawo godo yath. Koro dhi olime to go kode mbaka. To koyudo kapod entiere gi luoro moro e chunye ma ok odwa ni mondo owuo kuom tuo mar ayaki modak godo ni to ogwele to bire ofiswa ka e kama gibedeno to gipuonjore mang'eny. Lucy Aumatela mokeruogno mar Inga Women Fighting AIDS Group kendo siro riwruogno mar Upendo Women Group osebedo ka puonjo mine mapek to dak kutego mag ayaki e yore mag neno ni ok ginyuolo nyithindogo mantiere kod kutego mag ayaki. Wanyisogi okange monego gikaw kaka mine madhodho kata mine ma iyegi odongo mondo mi tuo kik wuog e dendgi kadhi ir nyathi. Ma okange ma wawacho negi achiel en ni yath nyaka muony maber e saa maber kendo kako winjo. Katina ahinya to ng'ato nego dhi e klinik diboro. Auma mane wuoyo e kinde twakno mano kelo kamoro achiel jolony e wechego mag thieth kod jofwambo Romano Lotko ruogno mar Mesha wacho ni giseduoko piny kwan nyithindo ma inyuolo kod kutego mag ayaki e kindgi. To nyithindo ma sani wasenyuolo te nyaka nwachak grup ni gin nyithindo 12 to gite gi ngima te. Idhi kata St Mary konyuol nyithindo 10 tibiro yudo ka 2 pod nyalo wuok ni kute mag ayaki taboro ngima. Ma ne nyisowa ni ne nitiere gap moro mane pod odong'. Mane manomiyo wachako Ringa Women mondo watim advocacy. Justus Ocholo matie bad migaono mathiedhe kaunti ma Homa Bay wacho ni achiel kuom gigo ma osekonyogi e duoko piny landruok mag kutego mag ayaki kuom nyithindo en mano matero wechego mag pim e kor gwenge kaachiel kod neno ni jogo man kod kutego mag ayaki bende koro ketie yedhego mar ARVs maduoko piny teko mag kutego. Kik warit minegi mondo ka gin gi ich to gibi osiptal ka wamanyogi e kor gweng' kendo watero negi pimo. Lipot mawuok kuom migao mar thieth yango ni e higano mar 2022 kwan ji maromo 22,000 ne ogamo kute mag ayaki ka kuom kwanni ji mantie kind higa 14 kadok piny maromo 4,464 ne oyudi kod kutego mag ayaki. Piny Kenya geto neno ni koro onge ng'at mogamo kutego mag ayaki ka oromo higano mar 2030. George Juma, Ramogi TV, Migori.